Misawa kamoro maitire janeno mar Kala TV machiegni weche manyien kidieni ndi mar Podho Chieng jenga Joash Odhiambo Mitola ka weche gi kibene nyalo luwo ka okalo kanyine mbui magwa mag tudruok manindo Kala TV live Facebook X @Kala TV kaachiel kod YouTube ende Kala TV Kenya. Wachako kama oyudo ni bura dhi nyime gi kinde ni do nindo mamalo buro nogo ma ogai mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua kwedo godo thicho mare oko mabende notimi kod od bura mamalo kaachiel kod od buch seneta mabende koro ne okete tenge kendo neno ka ngire kithore kindiki koro ne okaw kare ka okalo kuom kinde mag Elisha Ongoya Paul Mwite kaachiel kod moko oyango ni chenro machalo kamano ne ok odhi nyime yo makare ka koro dwaro mara mondo mineni ochule osara duto mabende nowinjo bed ni ne oyudo ka ne jalup jatend piny kuom thuolo maromo higni 5 kaachiel bende kod neno ni ochule kuom thiche oko e yor nendo ma ok ni kare koyango ni ok odwar dok tiyo kod jatend piny Kenya kendo ka bura machalo kamano ochwale nyim jong'ad bucha adek mane moting'o Eric Ogolla, Anthony Mrema kaachiel kod Frida Mugambi. My Lords, your leadership, the court will recollect that when we last appeared before this noble court on the 24th of February 2025, I stated to this honorable court on record, on behalf of His Excellency Rigathi Gachagua, that he was abandoning his prayer for reinstatement as Deputy President of the Republic of Kenya. To that end, His Excellency Rigathi Gachagua amended and served his re-amended petition dated 13th of August 2025, in which further re-amended petition he abandoned the prayer for reinstatement. I wish again, my Lords, your leadership, to reiterate that position on. Jokanyo duond buch siasa nendo mar United Democratic Alliance machok UDA mawuok e kaunti nogo ma Busia okwedo malich mokalo dwaro nendo mar timo zoning e gwenge makono magiyango ni thiro demokrasia kendo biro mono oganda jo Kenya yudo jotelo go eko magidwaro ka gitwage kinde romo mar UDA gwenge makono giyango ni jopiny nyaka mi thuolo mar mondo miyo yier jotelo magidwaro mogidewo duond buche siasa magiwuokie ka giyango ni UDA sani kod en achiel kuom duond buche siasa madito e gwenge makono kuom mano nyaka migi thuolo mar mondo gin bende gidhi ir jopiny mar mondo yiergi. Na tunaomba Mheshimiwa Rais, hili ni ombi letu kama Busia, please don't succumb to the pressure of saying you want to zone Busia County. If that happens, it will be disaster in this county. Allow Busia County to elect leaders of their choice. Let us allow democracy to prevail, and democracy is about competition. And I'm emphasizing that democracy is about competition. Sisi hatuko kwa zoning. Kwa sababu sijavaa uniform ya zoning, nimevaa uniform ya UDA. So sisi Busia hatuungi mkono zoning. Na tumekataa kwa kauli moja, tunasema mambo ya zoning itanyima mpiga kura haki yake ya kuchagua kiongozi ambaye atamuongoza kwa njia mzuri. Haya mazungumzo yanafanywa kule Nairobi. Na huko Nairobi sisi hatukai huko. Wale wanakaa huko ni party leaders, wakubaliane venye wanakubaliana, lakini wasikize sauti ya ground. Hapa ndio ground, hapa ndio kura inapigwa. So sisi wenye tunapiga kura mashinani, tunasema hatutaki zoning. So ukiangalia mambo kama hayo, sisi tunajua kwamba UDA tuko stable, tunakaribisha vyama vingine ambavyo vinataka power, vinataka sijui nini, hizo vitu zote tunakaribisha. Lakini sisi we are in the steering. So hizo vyama vyote zikikuja, tuwezi sema kwamba wanakuja kukaa kwa meza, tunagawana katikati na unajua kwamba ANC ilikuwa dissolved, ikaingia kwa UDA. Tuko na Ford Kenya iko hapo. Kumbuka kwamba hii serikali ni ya Kenya kwanza.
haitakuwa serikali ya UDA na ODM. Itakuwa Kenya Kwanza na hizo vyama vyote, alafu UDA ODM wanakuja kujiongezea. No zoning. Na tunasema kwa Kiingereza kwamba reality is not perception. Yes. Okay? Watu wana perceive kwamba 2022 ODM ilikuwa, yes, ilikuwa. But for now, vitu ni different. Na hatutaki zoning. Tunataka gavana wetu akuwe na freedom ya kusimama na apate fair play on the ground. Tunataka MPs wote wenye wanaenda kusimama wapata fair play. Tunataka MCAs wetu wote wenye watasimama kwa chama yetu wapata fair play. Ajudolo ka okalo kuom riwruok margi mokelo kanyakla kanise kata dinde pacho kaendi NCCK koro kwayo oganda jo Kenya mar mondo mi one ni ochamo chiemo goeko mabende gin mago makare mar mondo mi gikedi kod moko kuom tuoche mabende koro gi kinde niendi onore kuom oganda ka gitwak e boma niendi ma Kisumu ka otelnegi kod jadolo Cyprus Onyango mar kanisa nendo mar Coptic Orthodox ma Kisumu giyango ni tuoche mathoth sani koro mako oganda kaluwore kod kit kaka gichiemo. Kuom mano endo oganda winjo nono anena ni to gin gigo mage magichamo. Achung' e lo NCCK riwruok mar kanise ma Kisumu. Sani walando wach mar chiemo maber, chiemo mamiyo ngima bedo maber. Research oseyudo ni chiemo ma watiyogo sana emamiyo wabedo gi tuoche machalo kaka diabetes, machalo kaka cancer, kata machalo kaka mental health, mamiyo wi ng'ato chalo ka gima biro marach. Kimadho kong'o mang'eny kata kimadho ndawa mang'eny, mano biro miyo ibedo gi chandruok. Ka ichamo chiemo ma chumbi ng'enyie, emisiki chamo, kata ihero chiemo ma sukari ng'eny, gik machalo kaka cake, machalo kaka ice cream moko ma sukari ng'enye kabisa, mago gik mabiro kelo ni shida e ndalo mabiro. Bende ok onego wacham mo mang'eny, nikech mo mang'eny no kosebedo mang'eny e dendi to dhi dino leche, to koro miyo ibedo gi gik ma tuoche ma iwinjo ni ng'ato obedo gi heart attack. Mawachona ni nyaka wachiem e yo makare kaka Nyasaye noketo. Nyasaye nochweyonwa chiemo mabeyo monego watigo kaka lote kata matunda. Nochweyonwa chiemo kaka muogo, rabuon, kata alot mar kienyeji, alot manyachon. Koro magi chiemo midwa ni watigo mondo kata kapo ni wasechopo ka makoro atamalo 50 mar thoe ma bede kata dwe ka dwe ikelo gi tuoche iluongo ni non-communicable diseases, tuoche mikelo nikech kaka wadak. Mar ariyo, nyaka wabed jok manyalo timo exercise. Iwuotho, ok ni kata kama tini tise chikori apiko. Kama onego iwuoth mana gi tiendi, kama tin monego ipur iseketo ng'ato puro. Ibe nyaka iti gi dendi no mondo dendi no oyud gony. Jopuonj mag sikunde sekondar kaachiel kod kuonde tiegruok madiere kokalo e riwruok margi mar Kupete bade ma kaunti niendi ma Kisumu koro wuok oko kendo yango moko kuom achiedh nade ma gikaloe mago moting'o rem yudo chendo gieko mag thieth makare kaachiel bende kod aneno ni jopuonje sikunde sekondar mapiny kata junior secondary schools bende koro oyudo ratekgi mana kaka jafwambo marwa e kaunti niendi ma Kisumu Justus Adoyo leronwa. Gikone to duol makedo ratich jopuonje pacho kaendi ahinya skunde sekondar mano Kupet bade nyiri mano ma Kisumu kaunti owuok oko kendo godhogi piny kotendre koda midhiero koni kod kocha mabed jopuonje osebedo kakaloe. Ka bende ne giwacho ni magi gin wechego eko ma kata migawo masomo koketo e tim to ka gideg kwepo donjo e skunde pacho kaendi ahinya juma dieri mabede koro yawo skunde. Migosi Jojo Sura en jagoro mar Kupete Kisumu County. When we come together and discuss them, then we are sure there will be a solution to them. Number one is the confirmation of our teachers who are interns. All of us are aware in the courts on the 27th of February, the courts declared internship program by the TSC as being illegal. And it's clear again, they have not appealed at the Supreme Court. The only thing they applied for is what we call a stay order. So to us and to all Kenyans and as teachers, we believe their work is very simple, to confirm the 44,000 interns
Kopogore koda chenro go eko mag ndiko e tij jopuonje go eko mag intern na migosi Osura bende koro lieko ni jopuonje go eko mag junior secondary gin mago ma bende koro winjore sirikal oyienegi gibed kegen. There is the autonomy. It is clear and everybody is aware that there is nothing much going on in the JSS schools because there is what we call wrangles between the HOI and these other teachers who are employed as JS. You know, mentally they were not prepared even to be there. So it is a bit difficult. And whoever is suffering, which all of us must know, are the students. The teachers could adjust, but I want to tell you there is structural failure that must be dealt with seriously. And the government should take the earliest opportunity to ensure the JSS become autonomy. Bende Osura koro lero ni en gima rach ni telo mochung'ne ndiko jopuonje tich kendo chulo TSC koro ling kama tuo bang' ka jopuonje nono penj go eko. Gino bende koro wacho ni TSC otamre chulo jopuonj mabalang'wa bende yando winjire ochulgi. They should be paid. Students are already admitted in their schools. These students are already 1 term old in their school. They are already on holiday. And today again they are reporting for the 2nd term. But the teachers have not been given their peanuts. What does it tell you about how this government views the teachers? The dignity of the teachers is lower to the ground. And this will make the teachers lose respect. Dokachiel mabende osir machiegni kod jakeno e Kupet Kisumu County kuro mano Mikael Doris Adhiambo ka Mikael Adhiambo ywago malich mokalo weche mag arita kwe mabende wacho nonjaore e sub county Maseme mabende otiye. I want to state clearly that our coming here is to revamp the dignity of the teachers that have been thrown to the dogs. We are having, like, particularly I'm coming from Seme sub-county. The teachers are being slaughtered like chicken there. We are tired of typing rest in peace in that county. Security status, the status of security in that sub-county is wanting. We are requesting the government to ensure that there is security for teachers that are serving in that particular sub-county. Kabende korka kore jakom mar Kupet Kisumu County mano migosi Robert Ogaja bende ne osiro weche maket kod mano kata kamano migosi Ogaja koro ywago malich mokalo weche mag okumba go eko mag thieth ne jopuonj maket kod mago mabende wacho ni chenro mag thieth mar SHA en mano mabende orochne malich mokalo kendo gibiyie tiyo e SHA no ero. And lastly, I want to say that this SHA is a major problem. Teachers are dying together with their dependents, and we cannot wait for the teachers and their dependents to be wiped out from the society. And this medical cover must be made better. And if not, the money to be given to the teachers so that they can take private insurance, so that they can get better medical cover and better medical services. All the service providers must be warned in Kisumu County and in the nation that they must allow teachers to walk into the hospital, get treatment without being asked to pay any amount. Weche maket kod magi jopuonji eki ne owacho kinde romo margi moyiedhi e boma maduong' ma Kisumu. Ne Kala TV kuke Kisumu County and Justice Ogai machon mar bad migao nendo mar do jang'ad bura manosedhi e rutaya David Kinani Maraga koro domole kaunti nogo ma Migori kendo yawo apisi nendo mar duond busiasa mar UGM mabende modhi tiyo godo e laro lemo mar tend piny Kenya yiero ma higa manyien kama ojiwo oganda makono mar mondo mi osire lwedo ka osingo tieko moko kuom achiedh nade mabende okwako oganda jo Kenya mana kaka jafwambo marwa e kaunti ma Migori Collins Gora leronwa. Jang'wech laro kom jatend piny moluor David Maraga mano ogai mar duond bura mar UGM okwayo duol mochung'ne yiero kod goro kewe pacho kae kimano IBC mondo goro to med kinde mar ndikruok kaka jolut ombulu gino mabende ne irumo tarik 28. Oyango no oganda mathoth bedo ga modich gino mabende mono gi chopo kuondego mag ndikruok kaka jolut ombulu. Ka wacho ni chenro mar ndikruok kaka jolut ombulu en mano mabende koro winjore tim nyaka kuonde ma dhano chokre mathoth ahinya to mondo mi oket kwan mag jok moselu ndikore kaka jolut ombulu odhi malo maliche mokalo. We are happy at least that IBC has come up with the mass voter registration which is ending is it tomorrow? Tomorrow. That it has done. What we are urging them is let the registration of voters be continuous. People have many challenges. They may not have had time to come and register this time. Some may have traveled, but we have continuous registration, and not necessarily confined to the county offices. I mean, to the constituency offices.
they should be able to move to various places, especially where there are functions like sports. I mean, in schools, they should take advantage of that and move when there are those functions and register. Regarding the other arrangements, we are observing keenly how the government is funding IEBC and the kind of activities that IEBC is engaged on. Bende jatelo no medo tielo ne duol mochung'ne yiero kaachiel kod goro kewe pacho kae kimano IEBC koro to nyal keto lony manyasani e chenrogo mag timo yiero kaachiel kod mag ndikruok kaka yachiel mar keto yiero e yono ma oyanga. We actually paid a courtesy call to IEBC offices, met the chair, the vice chair, and a few commissioners. We raised the issue of technology, use of technology in elections. We were particularly concerned with Smartmatic, the company that has been used in the past, and the assurance we were given is that it has not been engaged. They are going to call for bids, and if it bids, it's going to be considered like any other, but we gave our observations about it. Otieko ka olero ni ene jatelo mabende kupono no oyiere kaka jatend piny obiro kedo koda ka wechego mag mibadhi e gino mabende osebedo ka go tache pacho kae matamre gi nono. As a party, we have two major pillars of our campaign. The first one is the rule of law and the constitutionalism and the rule of law. I'm sure you differentiate between constitutionalism and the constitution. Constitutionalism is the implementation or the compliance with the constitution. That has been lacking, and as a result, as a party, that is what we are going to urge very honestly to make sure that we deal with impunity. We want everybody to understand that there is nobody above the law. I will, when elected president, be the first one to obey the law, and I will require everybody to obey the law. With that, we will deal with the issue of impunity. The second issue is corruption, as you have rightly pointed out. That is the major problem this country has. We have gone around the countries, as you have been told. This is count number 42 that we are going around today. And the clarion plea from all the counties is that deal with corruption. It is the main problem. If we can succeed in dealing with that, very many other things will fall into place. Ne kalatvlive kowuok e kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. Agi kanyo bende makele giko mar mi weche manyien e kidieny ndi mar podho chieng' kata kamano tudi kodwa sa achiel wang'e kidieny mar machiegni pacho kod nyiend weche sa adek. Erokamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitunda.